No, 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 no. Ne ini wadwa ni osemondo mer sa gokinyi sani ya manga koro magi to koro na in kongo bro kethi magi to koro na nyola Wadwa. ibro nyombo ne yae na ti Manga. yae na do chikara kwadi kiweji ni tumbaku ni Ang'o ma dhi mbele dala? yae na dokumi yae awacho dokumi yae Awacho ni bedane mos. ojwalo osemondo mer sani Omera wuoyi matin. an Mane ting'o ne owadu monyuoligo maduong' ni beti. osane osemondo mer Ne wuoyi matin. awacho ni dokumi yae na kwadi kata kiweji ni kero dokumi yae Bed dhako maore. Awacho ni bed dhako maore. ngogi Nyawagire awacho ni bed dhako maore. Omera. baba Be nyaka ibed ng'eyo ni nyieni duong'. Ok unyal chao na nyathi ni oran. Kopone chana nyathi ni oran to kata nyawagire. magi ora Awacho ni din dhogi. Nyathi ni kia kaka nuothagore kwado gi nyogwang'. Sasa ni uting'o na. dak ni dak kode Koro isan nyathina ni ineno ni owang'. dak ni dak kode Jokong'o mamer ka te ineno ma nyathina ni mineno ni orang. jakongo ran Apenji ni ane. sani dong nani Wuoyi mo matin ne. Itang'o makeli ka. Baba. Sani ng'ama dichuo ibedo gi mama wuoyi ot. Ang'o matimi wuoyi matin? baba don wago mbaka gi mama Igo mbaka gi mama. Eh. Kar mondo ibed e mbaka gi wuoru, in igo mbaka gi miyo. Dhako biro konyi gang'o? mama medo advice Apenji ni wuoyi matin. Dhako biro konyi gang'o? owadwa ni Buta ka ne. Awacho ni wuok buta ka ing'e gima inyalo dhi loso. Abro toyi ka sa kokinja. Donje ot imanya gima nyachamo. magi ora Donje ot. Joma nonyanyuomora gi mondo wagire. kange kata ne bro Donje ot ne lero na wele koda wach.